Alo dada. Oyaore. Agocho ni okinyi masani. Amondo gocho ni lakini okenero mara. Dada Roho ochanda nyoro tieno duto. Manok anindo. Kendo aneno ka Roho tang'ona weche moko malich e kit ngimani. To Roho nowacho mondo mi gik moko dhi kare, tich ni kuoma. To koro kuom wachno, ber kiloso chai moro okinyi sani. Lose chai moro manyalo nyiso ka gima mane misango. To chai no kilose dada, koro awinjo kiwuoyo. Temi kete reso moro mar 2 to 1 cha. Awinjo ni giluonge ni 2 to 1. Chak bedo 2 to pi to bedo okombe achiel. Kamano. Kasto makati be tindo kaero. Chapat moro manye dada, kinya manyo chapat moro. Tikao koda katongi nigi bende bawe diere kanyo. Tong' moro mitholo athol maber ti bawe diere kanyo to mondo kowe. Kamano. Adong koro timo piyo nikech an mane yo. An asewuok abiro. Atema chopo ayude koseikore nikech tijno lich. Obarikiwe.